wathoro bedo ga gi nyasi mang'eny mopogore opogore ndalo mopogore opogore magiga. Kata kamano nyasi thothno ok biga gi mor kende, to nyasi nyalo biro kod masirni, midhiero kata achiedh nade e yore mopogore opogore. Kawuono e chenro mar penj laktar kanye kama dwani mondo mi wang'iye masira kata kuyo kata midhiero diere mag nyasi. Kamoro amora ma intiere yena mondo mi arwaki ni machiegni e chenro mar penj laktar mabiro tayena Ndrutho Otieno kendo amor mokalo ni wendowa kendo jalonywa nitiere e studio ka. Obonyisowa nyinge en wuod kanye olony e weche mage, kaeto obonyisowa gimomiyo ber ka wago mbaka ni odiechieng' ma kawuono. Daher mondo mi kawe tholi bede piny chike iti ni to en ote mane, puonj mane manitiere, nikech masira kata midhiero kata kuyo ok duong' kendo nyalo biro sa asaya. Kamoro amora ma intiere machiegni penj laktar. Erokamano Ruth. An nyinga Dismas Ochieng Nyang'ute, an jaseme Kombewa, to an psychologist, ng'at ma ntie e lony kod yore ma ochiko weche mag paro, weche mag samoro, weche ma chando chunywa, gik machal kamano. Koro kawuono wadhi loso e topic ariyo ma ng'enyne gi onge gi tudruok, nikech achiel en mar lit, to machielo sana sana seche mwaloso e odiochienge mag nyasi. Nyasi gi en kinde mag mor. Koro wadhi ng'iyo kawuono tudruok mantiere e lit manyalo bedo ne wasekale kata ma timore, to watude gang'owa tudruok mantiere e lit gang'o gi nyasi. Koro e nyasi ka wating'o sikuku mang'enyne, wantie gi Christmas, mano bende samoro e nyasi maduong' kabisa. En e nyasi maduong' moingo moko, ntiere moko kaka Easter giri. To wadwa ni wang'e kawuono seche ma Christmas, seche ma nyasi chopo, to wan wawegi bende wan jok mosewito jogewa. Tie jok ma kata seche ma Christmas no donjo kata nyasi go donjo, samoro ntiere lit ma intiere godo madhi mbele sano. Koro kawuono wadwa ni wane tudruok mane gi puonjruok bende mwanyalo yudo kotudore gi weche ariyogo. Nikech gin weche ariyo magi pogore mabor mokalo, mak mana ni ginyalo timore kendo ginyalo nywandore kamoro achiel. Nikech mana kaka nawacho kane wachako chendo ni masira, midhiero kata kuyo ok duong', onyalo biro sa asaya. Daher mondo mi imulnwa kuyo kachi nyasi semulonwa, onyalo bedo diere mag Christmas, onyalo bedo diere mag graduation, nikech kata sani graduations ng'eny mokalo, weche mag birthdays, to masira bede korka omonjo family moro gi lak sechegi. Watude ariyogi. Masira en gima biro gi lit. To wang'iyo lit motudore gi lal, sana sana kata mogine mar tho, weche mag tho. Kata seche moko bende tuo me ng'ato nitiere godo ma e sikuku manokalo no onge go, samoro kata mana ng'ado tiende. Koro odhi bedo gi sikuku mokwongo ko onge tiende. E familia, samoro nyaka ne nyuoli isebedo ka intiere gi mama kata nyathiu moro usebedo ka nitiere godo, thuru mung'ene sama nyasi timore. Sana sana kaka mag Christmas. En kinde ma biro kanyakla, chiemo kanyakla, miel kanyakla, kantie gimoro mimadho, imadho kanyakla. To ibro yudo ni ntiere sama kata kaka makoro wachiko godo juma manyien gi, nyaka ne chakre iyudo ntie family moro madhi timo ang'owa, madhi celebrate, madhi dhi bedo gi sherehe no ka onge ng'at achiel ma gisebedo godo nyaka nene. Wang'e kata mana e pinywa kae kaka tho kata mar baba, nyaka ne nyuolwa kata nyaka ne nyuola, onge Christmas masebedo godo mang'owa ka baba onge. To ibro ni ka koro chopo, nyocho wang'iyo, fak ntiere gimoro ma awinjo e TikTok ka ogolo wach moro mano wacho samoro higa mokalo, komiyo ji ang'owa wach kaka gidhi gibed gi Christmas maber, owish ji maber gi New Year. Koro ibro yudo ni sani mano dhi bedo ka baba onge. Juma mokalo manyocho wantie gi Jamhuri, ibro yudo ni ang'owa
ng'eny ji wacho ni mae jamhuri ma wabet godo, jamhuri girego mage sherehe gogo. Wabed godo mokwongo ka ng'owa ka baba onge. Koro wan te, mana kaka yawacho ni sama nyasi go timore, en mar chiemo, en mar ji mabor, ka jok mantiere bombe koni dhi e mier kocha. Machakre 23, 24 ji irita rita, iwinjo. Koro dhi bedo ni e familia moro ntiere mae odiochieng' mokwongo ma gidhi bedo ka gitimo sherehe no ka ng'at gi moro onge. E moko bende samora mora ma gibet ibro yudo ni paro negi. Ng'atwa ne ntiere ka nyaka nene to timo ang'owa, wang' ni wabedo go ka otimo ang'o ka onge. Ma bende inyalo taya kanyo nikech ine jalony e wechegi. Inyalo yudo ka samoro ng'ato kata jomoko nowito ng'ato diere mag nyasi, to koro sasa ma nyasi no biro ga higa ka higa to paro negi ni diere makama, thuolo machal kod mandalo makama ema ne wawite ng'ane. Daher mondo bilene nyikwa Ramogi Ajwang'a, jalony Dismas, ni ang'o momiyo thothne masira kata kuyo kata pek thoro bedo mopogore e diere mag nyasi. Iyudo ni diere moko bende wacho ni ai wantiere kod kuyo to pek ga saidi, opek ahinya diere mag nyasi. Erokamano kuom penjono. Gima kelo pek ne ahinya ni waloso gi feelings ariyo. Feelings ya waluongo nang'o gi dholuo. Kaka ng'ato winjo kaka ng'ato winjo ma ng'ato ntiere godo. Gimoro makelo na paro e lit mane abet godo cha, mano ibro yudo no kelo ang'owa paro ma chal kaka mag mirima giri, you know. Wabet kanya achiel, wa celebrate, waparo Christmas, waparo sherehe ma wantiere godo no. But again, iyudo ni mano paro, adhi aparo kaka ng'ane wasebedo ka wantiere gago to oonge sani. Machielo koni bende adwa ni pod identify gi adier ni wantiere e Christmas. Ma weche mag sherehe ibro yudo ni onego bed ni wabedo gi chuny mar mor. Koro gima wadhi keto ni wantiere gi mor koni, to komachielo koni bende antiere gi lit ni ng'ane onge. Koro mae nyalo kelo paro mang'eny kabisa. In fact, trigger, omiyowa waparo kendo wabedo gi lit motenore gi lal mane watimo ang'owa mane wabed godo. To koro gima kelo mana ma en mana feelings ariyo mopogore ma extreme gi. Koro ibro yudo ni machielo mar lit cha dhi kao matimang'o maingo machielo mar mor ni. Maseche moseingo obiro ga gi ang'o otimo ne jogo kata family ni ang'o, nikech nyaka bedi ntiere kako biro seche mobiro mopeka moingo mar mor kata moingo nyasi ma ji nitiere godo no, otimo ang'o ne family ni, otimo ang'o ne jogi. Ng'enyne gik manyalo timo samora mora ma waparo lit ma wantiere go kata mane wadhie through, to watene bende gi mor ma onego bed ni wabedo go nikech family members obiro kanya achiel. Inyalo yudo ni kanyo jok ma kata ywak nyalo ywak, and ok omata ni thoni notimore karang'o, nikech tho bende wantiere gi machiegni manyocha otimore machiegni, wantiere gi matimo ang'owa manotimore machon matin. Koro manotimore machon ka ibiro yudo ni with time kaka wacho ni saa kelo gang'owa, kelo chang, to mano kao time. Koro ibiro yudo nitiere jok moko ma nyalo gore piny chako ywak, nitiere jok moko ma samoro nyalo neno ni nikech koni bende kwang'iyo wach sherehe, chiemo giri kao timo newa kanyo. Koro nitiere jok ma kata appetite gi bende nyalo timo ang'owa, nyalo lala dichiel nikech giparo gima notimore cha. Nitiere moko bende ma kata ka wakao ni ero koro waketo ni wadhi dala juma manyien no, to ng'ato nyalo bedo abeda gi pek ma waluongo ni fatigue, olo ma koparo apara ni adhi kucha dhi miya mirima no. Koro kata kowuotho to en ng'ama nitie gang'owa gi olo. Nitiere moko ma bende nyalo chopo kama bedo gi guilt, you know, ni koni wa celebrate, wantiere gi chuny mamor, to on the other side bende ng'ane bende onge.
Ya, koro mago e gik ma manya. Nitiere jok moko bende ma koro mondo o manage feelings ma extreme gi, mondo o majgi, samoro i distort adieri mantiere, minya yudo ni ng'ato odonjo kata e kong'o mang'eny. Gimoro ma timore mang'eny diere ma ji timo ang'owa mantiere e sherehe. Ko inya yudo ni ng'ato nitiere modhi omadho kong'o asasa, ya, moingo kako onego madhi, mana mondo ogeng' gap mantiere ang'o e feelings ariyogi. Kuyo ting'o gik mang'eny mokalo jalony Dismas. Wasebedo kwa bedo kod chenro mopogore opogore, wasebedo kwa ng'iyo kidienje mopogore opogore mag kuyo. Kuyo mage mathoro bedo mapek e diere mag nyasi? Kuyo mapek ma onge mipimo gago to en mar tho. Kata doko ni wan gi kuyo mamoko. Kata obedo ni wantiere gi kuyo wamule kidienje mopogore opogore mana matin ariyo adek mag kuyo mamoko, kaeto ang' wakete ratil kod kuyo mar tho, nikech kata e seche ma koro ji nitiere gi nyasi, wawuoyo kuom thoe machon, wawuoyo kuom lal ma jomoko nowito jogi e diere machon, to nitiere kata matimore e seche ma diere mag nyasino. Pogruok mar masani, pek mar masani, midhiero mar masani kod manotimore chon. Aduog kawacho ni mirima mwabed godo kata kuyo biro bang' lal moro mwase bet goro. Koro kwang'iyo lal mwanyalo bedo, onyalo bedo lal koluwore gi tho, onyalo bedo lal koluwore gi jok manyocho ne keny, kata manyocho odak kanyachiel to ng'ato timo ang'owa koro onge. Ya, matiende ka koro sherehe chopo tiyudo ng'at machielo cha timo ang'owa onge. Nitiere kuyo bende manyalo bet kabiro ni sikuku manokalo cha noyudo ka ntie gi tiende ga te, to sani ma chopo kang'owa ka ntiende gi tienda achiel. Nitiere moro bende mwanyalo ng'iyo bende kata ni family members kanewa kinde mokalo ne jo family members te ne samoro ne biro kanyakla kendo bende ne gin gi ngima maber. Gimoro kata kaka ng'ato wiye olokore, family member moro wiye olokore, gik moko kaila. Koro ibiro yudo ni mago te nyalo kelo kuyo. Nitiere bende mwanyalo kata mana lal ma ng'ato osebedo kolal godo. Ineno lal kata mara property moro ma ng'ato ne nitiere godo. Okwal dheri moro, okwal mtoki nowang', gik moko kailago. Koro inyalo yudo retirement bende, by the way, sama ne ng'ato ok o prepare maber. Ya, e kinde mosekalo gi te wasebedo kwa timo sherehe ka baba en ng'at mang'owa matiyo kendo nyalo timo gigi kaka odwaro. To sani chopo kamoro kane ok obedo gi mpango maber, koro watime ka en ng'at ma koro tije mane entiere godo cha oonge, either through retirement or ng'at mane tiyo to tije otimo ang'owa orumo. Mago gik te kata ohala ng'ato ne ntiere godo to orumo. Mago te gik mwanyalo kwano ni kelo lit. To e lit gi te malit ahinya, mirima malit en mirima mabiro nikech tho. Kaluwore mar ariyo en mirima mabiro koluwore gi separation, divorce gi gik moko kaila. Kamano. Mirima kuyo e kidienje e yore mopogore opogore mana kaka jalony Dismas opimonwa. Kang'eyo ni diere mag nyasi kaka samoro kama wantiere gi lak seche gi ngima ni chal nade kata mar family ni chal nade. Ok inyal wacho ni ji duto te mor, nitiere ji mang'eny kata kwaneno weche manyien gik matimore e yore kidienje mopogore opogore. Ere kaka ibro fwenyo ni ng'ato nitiere kod pek e diere makama? Onyalo bedo ni en pek kata lal masani kata machona. En ang'o monego beni timo? To ere kaka kata okange mabende ji wuotho ga stages mag grief kata mag loss? Mago duto te jalony Dismas bro nyiso wa kwase ai yweyo e kidieny mar ariyo. Kik idhi mabor, kik isud kata matin. Royal Mabati Factory Limited keloni Christmas AUD. Wakeloni mabede mag corrugated kod box profile, brick tile gi roman tile nyaka AUD nono maonge chudo moramora. Gochnwa gi 07222 kata ket order mari sani e www.royalmabati.com. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo.
tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Adier, ibiro miyo wawuoyi kendo loch nobede lwete. Noluong nyinge ni Jabura Mahono, Nyasaye Maratego, Wuoro manyaka chieng' kendo Ruodh Kwe. Lochne nobed maduong' kendo kwe mokelo nobed maonge giko. Enobed e kom Daudi kendo norit pinye gi adiera kod tim makare mondo ogurre obed motegno. Dial *860 417# to get Omiwa Wowi as your skiza tune. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To ok nasomo e polytechnic. Nena najua kali tu. Kaka kora timeni. Pok pogore. Keto lere wi jogo ma pile loko michgi, obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be nopuonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kick by. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere koda jalonya Dismas wang'iyo Kuyo e kinde mag nyasi. Onyalo bedo ni en gima otimore sani, onyalo bedo ni en gima notimore chon. Kata kamano Kuyo kata lal kata wito gimoro kata ng'ato, jolony wacho ga ni nitiere okange kata stages mag Kuyo. Moro la jalony wuothe kodwa ni stages gi chalo nade, to ang'o matimore e stage kata okang' kokang'. Seche mwuotho kodwa kanyo, daher mondo mi apar ni bende ni wayaw lainde wa mag tudruok mag SMS. Namba mar SMS na 33600. Penjo mora mora ewi Kuyo, penjo mora mora ewi lal e diere mag nyasi, or ote mondo mi jalony okonywa mondo mi wawuoth kanyakla machiegni kendo. Erokamano, apani wanyalo kawo thuolo matin mondo walosi e okenge abichgi mane okel gi dada moro miluongo ni Elizabeth Kubler-Ross. Elizabeth wacho, and mae en gima timore ma ng'ata mosekalo e lit nyaka ng'e mirima oluwore gi magi te. Koro sama ng'ato orwito ng'ate ma awachni kaka antiere ka wakaw ni kata mtoko ogweya town ka, you know, oko wach dala ne ng'ata lit mora mora motimore. Odhi chakore gi gima waluongo ni tamruok, ma ng'ato tamo ni ng'ane nyore kanyo walosogo, no? Ng'ane walosogo kata mana timang'o jumbe 2 mokalo. Koro ineno sama ng'ato dwa keto ni ng'ato walosogo jumbe 2 cha, otemo umo wang'e ni onge kako nyalo tho sani. While ok wadwar jumbe 2 mondo ng'ato tho. In fact, ng'ato nyalo tho dakika 5, uloso gi ng'ato dakika 5 to the next 5 minutes en ng'ama osetimo ang'o kata dakika 1 osetho. Koro ng'ato umo wang'e ni ok nyalre, ma ng'ane ok nyal tho sani. Nitiere ng'at manyalo kata penjo ni to Dismas mane milose. Mano samoro kata mana mama na nyarabongo ema penjo ni Dismas mane. And mano en yo mar timo ang'owa mar lalo adieri motimore cha. To iyudo ni en yo man kare mondo waum wang'wa kendo watamre ni gino ok nyal timore. Nikech okonyowa mondo kik wadonji e shock cha waluongo nang'o? Buok. Nikech kaponi ok wadonjo e denial, ibiro ni ng'ato timo ang'owa donjo e buok kata shock mamiyo ng'ato winjo wach ni to timo ang'owa ogore piny mobende ngimane dhi kamano. Cases miwinjo ni ng'ane owinjo ni wuode otho to obende otimo ang'owa ogore piny motimo ang'o molal kamano. Nitiere moko bende ma bro moko kanyo ma kaka owinjo wachno ni to samoro speech ne otimo ang'o olal forever. Ya to koro en omoko kanyo e modong'e kabisa.
Koro denial ber mondo waum wang'wa kendo watamre, to mae konyowa rwako adieri, lit motudore gi adieri motimore cha. Yeah? Then ber wanyalo deny odiochieng' moro achiel, and mana kaka timorega ng'ato winjo wach ok nyal timore. Sama wang' ichako neno ni gini nyalo bet adier en sama koro ji owuok odhi kanye neno gima notimore. To sama gino timore no gidhi osiptal, maybe e mochari. Koro wach ma idhi timo miwinjo ka sama ji ochopo e mochari, ng'ato wacho ni kare adier. Koro adier ni tiende ni koro owuok e pingo mowacho ni ng'ane ok nyal tho sani cha. Koro samiseneno ni en adier, makata obede i mochari ng'ato donjo, sama giwuok ng'ato ka ng'ato kumochiko kar adieri makanyo eka koro ywak chakore e maber. Koro ibro yudo ni mano miyo watimo ang'owa, wadonjo e ich wang'. E ich wang' kae nitiere yo mang'eny mar ng'iyo ich wang'. Nitie ich wang' ma inyalo direct kuom jok moko. Kane en ng'at mewo ne osiptal, iwacho ni dakteche gi emokelo tho mama. Or Nyasaye, ineno gik moko kae lago. Kanye ma ji penjore ga ni Nyasaye in kanye weche makamago. Nyasaye itimo na marach. Nyasaye. Sami winjo ka ng'ato luongo Nyasaye e ich wang' no, en manini ok otiek statement ne cha. Nyasaye itimo na marach, Nyasaye kama nang'o, nikech ang'o Christmas kendo higa ka higa. Kuri bro ne kanyo ji timo ang'owa, losega mang'eny kare ich wang' kanyo. And you can pick kanye ma ng'ato wang' kata jok ma podo niga gi yie machon ni ng'ato nyalo nego ng'ato. Kanye ma ng'ato wang' gore kuom ng'ato chako luongo nying ng'at machielo. Kanyo bende kata e mochari, in fact e ng'eny mochari ibro yudo ka giwacho nang'o attendance go. Ng'eny ji at enga stage kanyo ibro yudo ni nitie jok mabiro to timo ang'owa, bedo gi koko magogi kata ketho gik moko e iye kanyo. Nitiere moro be ich wang' ma ng'ato nyalo duogo kuome. Koro externalized anger and internalized. Koro sama ng'ato oketo ich wang' kuome cha, and ing'eni anger, mondo wabed gi ich wang', watiyo gi energy mang'eny kabisa manyalo chopo kata ng'ato en ng'at makoro kata muya ma kata maloso kata mochiemo gire ka. Sama aketo ich wang' kuoma, ibro yudo ni iya wang' koda, antie gi mirima kuoma kenda ma kata chiemo okadhi chiemo. Ya? Koro kanyo wanyalo budhe, kawa akanyo wadhie mar adek. To bende kineno ka kanyo lit ahinya, enga kanyo to ng'ato chako doga ang'owa e denial kucha. Ya? Then kaponi inyalo kalo ka, tidhi ibiro e bargaining. Koro bargaining cha wang' waluong nang'o? Goyo nengo gi, pimruok e wach gi Nyasaye, kata ne kane poni inyalo duogo nwa. Debede. Ineno kata mana gik ma ji wacho, kata baba kane Nyasaye nyalo duogo nwa. Andi winjo kata gik mane ji wacho, baba ne ok wawinjore kama itimonwa kama nang', nikech ich wang' kacha. Sama ji ywak cha, otimore kacha. E denial pod onge ywak mora mora. Ya? Koro enga kanyo ema ywak chakore. Ya? Then koro kar bargaining ka, Nyasaye kinyalo duogo nwago. To adhi timo ang'owa, adhi lami e ngimana te. Koro kae ma wachako neno, chal ka gima wago nengo gi Nyasaye ni ma kanyalo timore, I'm going to be faithful the rest of my life. And then iyudo bende ni mano ok tim ang'owa, ok timre. Koro pod inyalo dok e ich wang' kucha, michalo dok nyaka denial, michaki dog e denial. Koro kae ma ji ringe denial up to bargaining ka. Yeah? Remember ni kate tho baba kan tiere jok man obedo hospitalized because of depression. Yeah? Koro ka ng'ato nyalo kalo ka, tiringi biro e depression. To depression dangni mar paro. Dangni mar paro. Kanyo e kama lit
moingo te. Enga gi depression, ngene e depression kantiere nyaka ich wang. Kae kama ng'ato wang nyalo paro kata mar kao ngimane. And onyalo bedo clinical ni mae ng'at ma onego bed ni koro watero hospital. And finally, bang'e, we're talking about even up to 5 years. Kata 10. Even, sama koro kalo 5 no, to wacho ni koro obedo either abnormal or complicated. We normally say ne gi support higni 2 nyaka higni 5. Gi support. Ibo nyiswa ni support ni enang'o? Wadhi nyime gi acceptance. Yes. Koro kama gi osetewne kore ka ng'ato chopo e acceptance. E acceptance ka ema koro wanyalo kata chako loso e next kingpin, for example. Eka wanyalo chako loso ka ne en ng'at mowito chiege, inyalo chako wanyalo okay, apana nyalo chako paro bedo gi nyako moro. Iwinjo. Ma okabed kotimore ka, inyalo paro, you can just imagine ka ng'ato okelo or replace enga. Kai. Kenyno ok nyal timore. Ok nyal timore. Koro gik magi gik ma gin adieri ma ng'ata mosekalo elit nyaka mago okal through. Kamano. Ileronwa kacha jalony Dismas ni gigi nyalo kawo thuolo mopogore opogore, ndalo mopogore opogore, luwore gi ng'ato ka ng'ato. Tiwacho kacha ni gi support makare. Onego bed nokawo higni adi? 2 to 5. Higni 2 nyaka 5. Ni wacho kacha ni koluwore gi support onego bed ni tok higni 5 ng'ato osekalo mochopo e acceptance. Support man. Support en ni adwa ne wang'i ji 2 mowito jogi. Nitiere ng'ato ma en gima odhi through en ong'eyo kende gi Nyasache kende, ma onge ng'ata mong'eyo gima ng'ani dhi through. Koro support kai sani ok wawach traditional methods. Traditional methods wang' oduog chien ku. Sani wantie gi grief counselors. Ma apana jawacho ga kai pile. Ni every sub-county hospital e Kenjwa nyaka bede gi some sort of counseling department. Ma bedo manned, ma itiye gi ng'ama otimo ang'owa, registered kendo licensed. Koro achiel wang' obed counseling ma ng'ato okale lit to ochako timo ang'owa, odwaro ng'at ma wang' omi kata familia wang'o break news and then koro ng'ane wang'o wuoth kodgi nyaka chop kama ginyalo timo ang'owa, ginyalo chung' e kendgi. Koro achiel en professional counseling. Mar 2 en yudo ng'ato moro ma intiere godo machiegni ma inyalo loso godo e gima iwinjo seche ma samoro nindo chandi, seche ma ok ichiem, seche ma iparo ng'ano kabisa, inyalo bedo gi ng'ato miwacho ne ng'ane chanda gi lek or intiere gi otiendo ni ok inind maber, ok ichiem maber, gik moko kaelo. Mar 3 bende ne jok mong'eyo gi paro duto te ma wantiere go ka onge ng'ama wanyiso, wanyalo bet kata ne wandiko gi piny. Ni feelings gik ma intiere godo go, gik mimis kuom ng'ane, gik moko kaelago indiko piny. Mar 3 bende nitiere kata mana kuonde samoro ma ng'ani nohero. You can take your time. Iyudo support tidhi godo kuonde go, gik moko ma samoro nohero, chiemo and the rest. Nitiere bende kata mana paro ma ng'ato wacho ni okay, anto kawuono adwa mana bet gi ng'ane, ma ka in jok ma ineno kaka tinde ji keto kata misuma e town ang'owa kama gimoro timore. Mano bende method matimo ang'owa makonyo kabisa. Mano bende en support. Nyakwara Ramogi nyaka kamwa gikeno kaka wadhino kaka wasudono bende nitiere gimoro miwinjo ka nyalo konyo ngimani kati nyalo konyo godo ng'at machielo. Kapo nono ni intiere kod lit gi lakseche gi, intiere kod kuyo gi lakseche gi, jalony mar onyisowa okange stages mopogore opogore kar denial, itamore, enga, ichwang, bargaining, idwa ni mondo migo nengo, depression, dagni mag paro, kaito gikone en weche mag acceptance. Kik dhi mabor, kik isudi, wadhi nyime bang' thuolo machuok mokalo.
Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V Smart, ride V Safe. Now Wigo. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Bwana Yesu kazaliwa kama sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 343 hash. Kumbuka sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Chakre dona mlulwe, nyaka enderni mag boma maduong. Pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kardak mar joloko hala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikuongo ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa eni itiye gadie. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo, to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu, gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Kipari ingeni samora mora michopo machiegni teno wuok ga kose nikech unutha hospital nyaka sani un pakula so wachno emiyo oken kamano kata kamano Sanju donge nyocha kae eka parino romo gi jite mantie odu kae koro wachna ere kaka owinjre gi jodala uainya to giere niti anu katibu ne Rajiv gigite atimo gigite nikech in gi nyathini an nyalo chuo hera mara ding'eny eka mondo ni bed gi mor. Machiegni kendo penja laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu ngima mar paro, mar ringruok, mar chunya. Mago duto te waketo e klas achiel mar ngima. Kik ipar ni ngima en mar dendi kende, nyaka mar pachi, nyaka mar chunyi. Kanyo duto te wang'eyo nyaka gibeda e yo makare. Kane pok wadhi e yueyo ne wang'eyo kacha weche mag support ma jalony marwa nyisowa ni jolonya e weche mag hocho, ng'at ma inyalo wuoyo godo. Samoro inyalo timo gik moko ma ng'ano nohero ga mondo mi utim kanyakla, ka i accept mos kata kiyie mos ni magi ma en gima osetimore biro konyi mondo mi hila. To kopogore kod mano leronwa kacha ni ka tek ni mokalo bed gi bugi moro minyalo ndike ga, ndiko no biro konyo. Okang'eyo kaka ndiko no konyo, kata kamano ibro leronwa. Antiere kod penjo moko ka ayiena mondo mi asom. Kaito bende seche masomo penjo gi nyalo oro ote kata nyalo go simu mondo mi ipenji nikech penjo ing'eyo. Owacho kacha ni en nyingeno gajore matin. To penjo ni ere kaka ng'ato nyalo control ich wang' nikech kar ich wang' kanyo e mathoth ni ji snap ga. Ok wacho na ondiko nyinge to ogajore matin. Apani ber mondo wang'e ni ich wang' en gima ni kare, en part of ang'owa grief ya nikech gima wang' okel ich wang' cha en lit
ma wawinjo nikech lal ng'at cha. Yeah? And apana agolo ranyisi ni kanyo ema wang' ng'ato nyalo wacho ni omera maduong' emotimo ang'owa emonego mama. Ineno kama ji nyalo chopo onge ng'a nyalo nego min gi anyway. Tiyudo ka ng'ato wacho omera maduong' emonego mama. You know? And with the time, en gima timo ang'owa. Nyalo yina kaw simu kiyena. Hello, penjo laktar. Hello, penjo laktar. Machiegni. Ma iloso gi James Ogutu kawuok Abonde chiro kowuor. Laktar niya. Ne sani kaka Kuyo e diere mag nyasi ma sani watomo diere mag Christmas sani. Eka pasani kidibago nyasi mopogore opogore. Nitie joma nie diere sani. To ge joma ko sani nie otede. Sani ng'eni en nyasi mopogore opogore madwa penjo laktar ni iyudo ka jomo modhi e tedet bende gin be nyasi gi iwenegi mayot ka korgi sani gin be giparo kata kuyo mag joma osewegi to joma ko gin go kata otedet inyalo tim gi nang'o nikech sani wachomo dier Krismas. Ema dwa penjo laktar ni to inyalo tim nang'o nikech sani ng'eni nyasi mag Krismas sani obag mopogore opogore. Ema dwa penjo laktar. Moro kanyalo kete yo machuok. Samoro jodak yiena mondo mi akete context machielo. Samoro jodak e ot, ng'ato kata jaodi owito kata min gi kata watne moro to en nyasi e family ka ere kaka unyalo handle kata ere kaka unyalo bedo kanyakla mondo mi kik one ni okun sensitive ne lal mane entiere godo to nyasi ni bende kik we ma ok obagi nikech koro lit notimore moro chien kacha. Kwanyalo kete apani mane gima nowacho koketo e yo mopogore. Okay, erokamano. Magi gin nyasi ariyo, nyasi timore, to ntiere lit ma ng'ato nosetimo ang'owa ma nosekale. Ma paro ni bende ma onego bed puonj ne wan, kata mane udi. Seche moko ma ng'ato nyalo wacho ni yawa, nya uyo matinde oleng, juma machal kama kochopo ga gima kama, en ng'ama ok los koda. Apa nonego bed ni puonjnwa, nyalo bede ni ntiere gima Desemba no paro nega. Nitiere gima kata dwe mar 10 no paro nega. Koro wadwaro onego bed sensitivity. But again, Makema kar but again no, kar bedo sensitive kod but again akabe simu machielo. Hello, penjo laktar. Penjo laktar niya. Moho urja ber. Ora penjo laktar ni samoro ka ng'ato to Dini arita pro veni vede kanisa. Jomoko to nigi mor gom na thum. Ang'o miyo jomoko goga na thum to veni seche go ji nigi kuyo. Giloko kar kuyo kar nyasi. Mane penjo mara ndaka dogana ang'o jomoko timo kama. Mano penjo makare mokalo. Yes. Atiek mokwongo cha. But ma wacho cha, but sensitivity ma bende nowito ng'ate cha. Onego ong'e ni wanyalo bedo gi lit. Mirima cha. To gi mor bende at the same time. Inyalo paro kuonde mowacho ni lak chogo nyar ng'ato. Kata kalo e gimoro malit to create dakika moro achiel, dakika moro mar ariyo, matimo ang'owa mar bedo happy. So that mirima cha ok tiek met mar ngima te. Jok ma bende ok dhi e lit cha, ma onge lit ma gidhiye, onego bende ong'e nang'owa ni nitiere ng'at moro ma samoro riwruok ni or sherehe ma wantiere godo ni oparo ne gimoro manotimo ang'owa manokale. But maduong' en ni wang'e ni ng'at ma nigi mor cha nitie ng'at moro mantie gi lit bende. Ng'at mantiere gi lit cha bende, lit ni ok tiek sherehe cha. Koro, just a balancing act. Gini oparo na gik mana dhie through, but anyalo pod create time moro matin matimo ang'owa. In fact, they can coexist. Ng'ato nyalo bedo gi mirima, but he create time bende matimo ang'owa mar bedo gi mor at the same time. Penjo mar ariyo.
ng'ato nitie gi lit to nitiere jok. Nitie kaka odwa tudore gi mokwongo cha. Antiere gi lit to jok moko onge lit ma gidhi through. Sama mama na otho, onge ng'ama nyalo ng'eyo lit ma adhiye through mak mana an awuon. To mae ok muon ngima jok moko kata mang'owa ok dhi nyime. Inyalo paro ni kane wanyalo bedo gi liel, wakaw gima kamano matimore e diere ma ji paro gik maber, to ji obedo gi mood mar liel chate, mar mirima. Life chal ka gima dhi chung'. Koro apani maduong' onego bed ni e gimoro amora matimore, lit gi mor, magi gik mwanyalo neno, waneno kaka wamaj. Yes. Penjo machielo wacho ka ni penjna laktar ni antiere kod penjo, antiere ka kod mirima, asira, ma kapono ni gimoro chonya matin to nyaka ywagi. Ok ang'eyo ni motudore kod midhiero kata masira moro manoyudo chien kocha, kata otieko ni mano ikonyo nade. Ok owacho na nyinge, kama intiere bende ok owacho. Ywak en yo maber matieko mirima. Koro adwa mana afame, adwa mana nyise ni gimotimo it is okay to cry. Sama intiere gang'o gi mirima. Yeah. E diere mag nyasi, kuom ranyisi kaka wantiere e diere machal kod magi, nyasi mopogore opogore, to ng'ato bende nitiere kod lit moro, oluongi e nyasi to chunyi to pod pek, chunyi okuyo, ere kaka onego bed ni wuotho ka? Achiel ni sama antie gi mirima, onego bed ni wang'eyo sama anyiso ng'ato ni ok anyal biro, mano ok onyiso ni tamori. Yeah? Koro it is okay, en gima ni kare nyiso ng'ato ni erokamano kuom gwela, to ma kawuono ni ok anyal biro, we chieng' moro natim ang'owa, nabi chieng' machielo. Nyasi gi ok rum. To mano bende tenore gi sensitivity moro me watim ang'o, me wawacho cha. To bende inyalo dhi, to kineno ka inyalo bet matin, to kamoro koro bedo mapek ni, bende pod inyalo excuse yourself, titim ang'o, idog dala. Obedo marach ka ng'ato wacho ni adwa chunora mondo atim ang'o, mondo adhi mana nikech ng'ane emoluonga, winjo tawinjo malit to onge kaka dang' atim. Mano kwero ng'ato ni kare. Mano ok onyiso ni tamori. E anyuola kata e family, ung'eyo maber ni ng'ato nitiere kod pek, ng'ato nitiere kod kuyo, to nyasi bende dhi nyime. Ere kaka jagoni kata jogo mantiere kod kuyo onego bed ni bedo handled? Kapok iduoko mano, yiena mondo mi akawie simu. Hello, penj laktar. Hello, penj laktar. Mai mama Diof kan Kayole. Tingna uru donde malo mana matin, awinje. Mai mama Diof kan Kayole. Machiegni. Adwa penjo kama iri. Samoro ng'ame dak gono chwanyi, motimoni kata kowuok oko mar ndoa. Notimoni malit makiparo, samoro iling' aling'a, gimoro amora, kata ka samoro wachni oteri gi lunch, tudhi kode, unigi nyithindo. But ka dich odong' adong'a wini, babani notimona kama. Iwinjo ka chiemo ka be koro ok mitni. Wachna jalonyo konyowa kanyo, usungu ni nyalo rumo ne ng'ato nade. Mane penjo Darusi. Mano penjo maber mokalo. Mano bende watude mirima mabiro gi disappointment. Ma disappointment ing'eyo ni lal mar trust mane an tiere godo gi ng'ane. Kata hera girigo. Koro onge, to mae koro chopo kama wadwa timo gimoro, ma ng'ama ne wawuotho godo, wadhi e sherehe kucha gi ka, to chopo kama mago ok nyal timore. Kata ka kanyo chopo, sherehe no chopo, to nyalo paro ni ng'ane kinde mokalo gini notimore kane wan kode kanyachiel. Koro magi gik ma pod nyalo timo ang'owa, ma pod nyalo chando pachwa. Support me walose ka, apane ma nyalo wacho na ang'owa, ni nyalo konyo mamano. Waonge gi gima wanyalo wacho ni sama ng'ato ye wang', tim achiel, tim ariyo, mondo otiek mano. But apani ber mondo wang'e, sama ng'ato oneno ni nitie gi ich wang' kata mirima, kik walosi. Yeah?
ng'enyne samoro wanyiso ji inyalo kata keto pi e dhogi. Yes. Kik ilos nikech samoro ka waloso gi ich wang' inyalo wacho gimoro ma koro dhi bedo mapek kata moingo kosa motimo ang'owa motimore cha. Koro onyalo temo mondo kik olosi sama ich wang' no obiro, but onyalo ng'iyo kaka oyudo ang'owa, oyudo konyruok. Yeah, through the for counseling, yudo hocho ng'at manyalo loso kode, ok ng'ata ng'ata, jok mantie gi lony kotenore gi weche mag mirima, jok mantie gi lony kotenore bende gi weche mag keny gi weche mag familia, marriage and family and marriage therapists. Eto mana ka wadok gima ni wacho cha Jalon Dismas ni ng'ato nyalo manyo ng'at ma onyalo wuoyo godo, ma onyalo pimone gima chando chunye, to jago mochwanye ni bende nyalo manyo yo ma wuoyo godo mondo mi ong'e ni gini to notimo ni higni mang'eny mokalo, to chunyi osebedo ka pek. To in bende ka ng'ato biro mwacho ni kamano, ber ka chunyi bende gonyro wacho ni oyo notimore kata osudo gi kwe. Thothne ka ng'ato nitiere kod chandruok kaachiel kod lit kata kuyo, josiko mana ni it is well, it is well, it is well. Tadiera mar wach ni it's not well gi lak sechego. Akia kama kisungu mar it's well ni nowuoke. Makata bed mana ni antiere gi ng'ata kae, to ng'ato biro, apani weche moko mwatiyo godo, ibiro wacho ni pole sana. Wan kaka jolony ok wati gi mano. Nikech pole cha samoro duoko ng'ato piny. Mae en mpango mar Nyasaye, mae en wate wan jowuoth gi, you know, it does not make sense. Koro ng'at machielo ni dhi wacho mana ni it is well. Owacho malo ka it is well, to piny to timo ang'owa, oliel. Ibiro yudo bende ni ng'enyne it is well ni kapo ni en liel, itiyo mana kode sama kata iko podi. To ich wang' gi lit ma proper. Gi denial cha. Chakore sama koro ng'acha osetimo ang'o, osedhi. Because it's well gi dholuo en ang'o? Ni Duto kare. Duto ni kare. Ok nyal bedo makare. Ok en kare. Ok en kare. Yeah. And for us, jok matiyo gi mano ahinya, wawacho ni kae, mano e denial malo kacha. Kapok watieko chenro ni ne jogo ma samoro ntiere gi lit, jogo mantiere kod kuyo, jogo mantiere kod lala e diere mag nyasi kama. Ote mage madimigi, kwa nyalo keto geyo machuok. Apani maduong' kanyalo wacho ni lit makata matimo diere sikuku. Lit ok dhi chenjo, ok lok sikuku, you know. Abiro bedo gi lit to jiranda en otimo ang'owa, oonge gi lit. Nitie gima wacho ni wanyalo, gigi nyalo dhi kanyachiel, they can coexist. Antiere gi lit, but pod anyalo create time moro kata mar dakika 2 moro ma ji one laka, manene gimoro maber ng'ane ero tho, but nitiere gimoro ma pod atemo anyalo keto e pacha, kata obed mana gimoro matin, you know. Ni adhi e lit, yes, but pod antiere kata gi ngimana ma onego atim ang'o, ma a lead. Antiere gi life bende, pod antiere gi ngima, anyalo nyiero kata gi ji. To wang'e ni ka ne ng'ato ntiere gi lit, sensitivity moro ma wacho cha, wang'e yo moro amora ma nyalo supportego. Or ng'eyo bende ni ng'ane dhi lit, to an atimo ang'owa, an aonge gi lit no. Ng'at ma bende nigi lit cha, ong'e bende ni en gi lit, to ng'at machielo to onge gi lit no. Onge lit. En balance matek. Tek kabisa. Ok en balance mayot ahinya. Ahinya diere machal kod magi, nyako Ramogi Ajwang', kata kiwinjo weche manyien, iwinjo ni jomoko nowito ngimagi e masira, jomoko yieno nimo godo, to alwora kata piny to nitiere kod mor mar sikuku kata mag nyasi. Iwinjo ka jalony mar wacho ni sensitivity, nyaka wabed jogo ma sensitive. Kaeto gik moko matimore gi duto te gin gik moko ma kawaida, kendo gin gik makare matimore seche ma ng'ato nitiere kod lit, kata odoko ni en lit diere mag nyasi. Ponono ni wadwa golo twagni e studio ka, ng'ato deher mondo mipuonje, imed jiwe, imed tae, inyise yore monego beno luwe inyalo yudi kanye? An atiyo Amani Counseling Center, ma namba, wantiere gi offices, wantiere gi office Raila Oginga Odinga ka, wantiere gi office Kisumu, wantiere gi office Mombasa, Nyeri,
nyaka Siaya bende. To anyalo golo namba mar office ma en namba ma samora mora kogochi to nyaki bi yud ng'ato maduoki. Anyalo somo? Inyalo somo, dhi nyime. Okay. 0716 51 82 50. Inyalo nuoyo? 0716 51 82 50. Gidholuo? 0 7 1 6 5 1 8 2 5 0. Erokamano ahinya. Iwacho kacha ni en gima timore to nyaka wamany kaka wanyalo dak, nyaka imany gino kata mana matin mamiyi geno. Inyalo ng'eyo gino manyalo miyi geno matin mondo mano emimaki, to kik imak kata kik imok mang'eny e masira kata madhiero ma intiere. Nikech jalonywa nowachonwa kacha ni masira midhiero kelo ich wang', tiyo kod teko mang'eny, kendo kokitang' to nyalo teri nyaka depression. Depression kokitang' to kinyal wuoke nyaka chieng'. Yena mondo mi aduok ni erokamano kuom yudo thuolo ibiro puonjo ogandawa. Odiochieng' machielo kwa luongi bobiro? Kata kiny. Erokamano ahinya. Wamor mokalo kod jalony Dismas owacho ni kowe waluonge to bobiro, waduoko ni erokamano mathoth. Ne jogo mochung' ne taya, ler, picha, kaachiel kod duol e studio ka waduoko ni erokamano mang'eny. Ne director na Alex, kaachiel kod producer na Papecho Okoth, erokamano mang'eny. Ne jahera mar chenro ni, daher mondo mi akwayi ni kapo nono ni winjo ka ng'ato kata ineno ka ng'ato kale peka, lit gi Kuyo e diere mag nyasi, bed sensitive. Nyaka kendo odiochieng' machielo, iluonga ni Ruth Otieno, oriti masane.